internet. Kapod wani weche makamago en ni rochruok mag tije okwako apise mag posta ma Kitale ka koro to jotije dhi nyime kod ng'anyo ma onyono odiechieng' mar ariyo. Ng'ur en ni mondo mi ochulgi gope mag dweche 7. Jotijego wacho ni gisebet ka gitiyo e bwo thuolo mar dweche 7 kendo keto geno ni sirikal biro chulogi, to kata kamano pok giyudo kata simon. Moko kuomgi koro ywago pek mar ngima ka ok ginyal yudo kata omenda mag chulo udi kuonde ma gidakie kind mamoko. We'll now be closing down until we get direction from our GS, that is our General Secretary, that all the money has been remitted to our accounts, and we are rich that day. We can access our medical, we can access our pension, and that is when we'll come back on duty. Watoto wetu huko nyumbani, hata mpaka mabibi zetu pato wadogo, lakini wengine wametoroka hata nyumbani kwa sababu wanafikiri tuko na pesa ambayo tunalipa watu wengine, lakini sisi hatuna pesa. Landlords wanakuja hapa, wanademand, wanakuja hapa wanasema ya kwamba sisi hatujalipa manyumba, tunalala huko posta. Our dignity and honor has been dropped by all the partners like the borders, or the shopkeepers, the landlords, learning institutions. Our dignity has been dropped because of non-payment of 7 months.